Ja pargadek owito ngimagi kama moko 55 dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore kaluwore kod masira makoch mar apaya manotimore kogwen ma kawuono e kind bas kod mtoka moro matin. Kaluwore kod joneno, basno mar kambi mano mar Coast Bus mane riko wuok e Kisumu kochomo Mombasa ne ni kod ng'ikruok kata kapok owuok Kisumu ka brek mare nochweyo chot kapok mano kochopo machiegni kod Migaa mayudore kanyo. Mano miyo upodho kuom nyamburko matin mane nitiere mbelene. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Chumbe modong' mag bas kod nyamburko matin nyiso rach mar masirano mano mondo timre kar sa 10 kogwen e alwora mar Migaa, kaunti ma Nakuru. Chiemo, lewni kod mwandu mamoko mag jowuoth odong' ka okere apaya. Safar mar Mombasa ong'adore gi e kore. Joneno mano mondo chopo ka temo kar nyalogi mar reso moko kuom oganda mane pod omoko e chumbe mag bas. Masira makochno notimore e kind bas mar Coast Bus mane riko wuok Kisumu kochomo Mombasa mawachore ni brek mare nochot. Gima nomiyo tumo nyamburko matin mane rikni e mbelene mokelo tho mar ji 13 kendo weyo ji 55 gi hinyruok. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. At this point, along Eldoret Nakuru Highway, at this point known as Migaa, involving a Coast Bus and a small car, Toyota Passo. Kalure kod joneno, basno ne ni kod ng'ikruok kata kapok ne owuok Kisumu, ka jowuoth wachore ne osiko nyiso jariembo mondo lokgi e gari machielo. Gari ilikuwa inatoka Mombasa inaelekea Kakamega kuchukua watu, ndio wakuje Kisumu wachukue sisi wenye tulikuwa Kisumu. So tukangoja, tunaambiwa gari imetoka Mombasa lakini iko na shida. So tukangoja tu, ikakuja saa 10:50 hapo tukapanda sisi. Tukikuja nasikia kuna wababa walikuwa nasema hapo ndani eti gari haijafanywa service. So tukakuja, but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho, watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari ingine, tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari ingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashuka wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kanguruma. Roda manachiel kuom jowuoth mane rikni e basno mabende otonyo kod adhola matin e lwete manenore. Lero ni kata obedo ni fundi no temo loso nyamburkono, nenore ni onge pogruok ka basno ne brek mare oduogo chot kochomo Nakuru. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi, inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi? Hadi mwingine anasema atamulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita bumps mbio. Ndio hiyo gari ikagonga hiyo gari kapo hivyo. Joma wito ngimagi oting'o mine 5 to 7 kod nyathi achiel. From the bus, we have a total of 11. And from the small car, we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver. Ji 55 mano yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore mantiere e alwora mar Migaa. In Molo Hospital, we have 10 who are now receiving treatment for various injuries. Then we have PGH Nakuru, 17 injured people who are taken there. And also Coptic has the largest number, a total of 28. Ogai mar obila e Omar Okaka Jasper Ombati lero ni nondo dhi nyime mar yango gimane nyalo kelo masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV.